Cleopas ka di monda wuoyi gi jopuonj first gi moge members wa. Akwayo orwuok. To kendo akwayo keto chunye tich mondo wami nyithindo service ma gideserve. Wang'eyo very well ni wan kaka jok motelo ni ok wasebedo kwatimo maber e level mag paro. To magi nyalo wabiro ka waged gimiluongo ni wa engage. Wan ok wabi luor mondo wa engage. Wadwa engage mondo wami our teachers the best in terms of even pay. Wadwa ni kata mana the next CBA implementation otieki in one bunch. Kik time diriyo mondo kal 2027. Mano one. Mar ariyo, akwayo sirikal ni mondo gishow commitment to give sufficient security to teachers. Kaka sani endi, nitie a lot of insecurity. Cleopas, I was in Kisumu, chieng' moro kane nechane wane kapok mar ang'wen to the political class ne kalo. To nani hotel to drepa biro oma. E kona mar Kisumu boys kacha chamoche kaka kan kacha. Kanyende ma mitoka na obedo vandalized ma kata ma medicine manango okaw spare watch manadhi rwako okaw tigudi chieng' saa 3 maro kiny gitata ka to kendo police bende ng'iyo mangech ni wase reduce ourselves to a state of lawlessness makire koro arita mar kwe onego improve mondo kik Kenyans about their business to molo jopuonj ni japuonj wuok e school to ng'ato ma isime ka koro timore sani. Koro aneno ni kaber to mondo arita mar kwe obe improve jopenj bone ni jopuonj ok gin enemies. Teacher Service Commission nyaka yud act ne together. Nyaka gen sure ni kaka employment mabiro ni kik kuodhgi e yo marach. Give me the teachers their right. To kendo jonyuol bende o support our education. Sani gin gi nyithindo dala. Ineno ka jopuonjwa moko ma Mombasa wacho ni dawa la kulebwa nyithindo moko lal to pregnancy and so on. Wami kata jok manie kanisa kata gi religious group machalo kaka jo-Islam wadonje puonj moko ma positive mondo nyithindwa okaw values ma correct. To akwayo bende lastly ni josiasa bowe nyithindwa mos giwe kawo nyithindwa gitugo gatuga giketo gi kaka weapons mage discipline go their enemies. Otherwise one waikore ne tich kendo akwayo jothura ni mondo wa embrace dialogue issues tema wantiere go. Kik wabed nwago koko mondo wa show bad examples mami nyithindo koro kopo wayo marach. Erokamano ahinya katibu, mano jagoro maduong' mara